Erokamano. Duol makedo gi mibadhi e pacho kae EACC oyango ni asoya gi mit bilie pod otimo newa e pacho kae ka counties makaluo okowe chien e kinde ma sekta mar obila bende ema pod imenyo ahinya kaka dag mibadhi. Jafumbo marwa Cynthia Onyango lero mathoth ewi chal mar mibadhi kaluwore gi ripot mar EACC. En lipodno mar nonro ma EACC notimo mar higa mokalo mar yango timbe mamono mag asoya, mit bilie kod kit mibadhi mamoko e apise sirikal e kidienje mopogore opogore. Lipodno olero kaka counties kod bede migepe mamoko mag sirikal asoya otimie newa kasani kwan ji machiwo asoya ochopo e 52.1, jokaw asoya ni 41.9, ka timbe mag deo wang' e apise sirikal ni 22.5, tiyo marach kod apise 14.6, deo anyuond ng'ato wuon mong'ere kaka nepotism 11.8, ka tiyo arietha kod omenda jopiny ochung' 11.7. Lipot mar EACC bende omoyo Luanda moko kuom counties ma mibadhi ogoye athiratach moting'o Kwale, Kilifi, Wajir, Mandera, Marsabit, Murang'a, Vihiga, Homa Bay kaachiel kod Nyamira e kind counties mamoko. E gwenge ma Nyanza, Homa Bay okawo namba kod 80.7, Migori luwe machiegni kod 63.4, Kisii kod 57.6, Siaya law Kisii kod 55.7, ka Kisumu ni kod 46.5. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there at an average of 12,381. Lipodno lero ni japiny chulo mit bilie e kayud thuolo mar yudo chenro madwarore, katen bad migao mar sirikal marito le mag bunge mano KWS nomiya soya ma ok tin $200,000, NSSF nokawo ma ok tin $47,000, migao mar omenda e bade mar chenro mag rutaya nokawo $40,000, doho nokawo $30,000, okwach kich nokawo $16,000, ka sikunde sekondar mag sirikal kawo mit bilie ma ok tin $9,000. EACC bende onyenyo e lela moko kuom jotije mahinyo badhore kendo kawo mit bilie, ka obila omako namba kod 27.6, apisas mag duol machoko osuru KRA kod 17.3, ruodhi mag gwenge kod 16.2, apisas mag kaunti marango chal mag chenro kod 14.6, okinde kod jochoko osuru mag counties. Kata kamano, jopuonje, jofuambo, jopuonj mag mbalariany, jotije bengi, lakteche kod nases gin moko kuom jotije ma jopiny wacho ni ok ohero timbe mag mbalruok kod kawo mit bilie e kachiw chenro magi. Jo-Kenya bende nolero ni bad migepe mag obila, migao mochung' ne yango oganda mano immigration, obila mag ndara, migao mar omenda, migao mar arita kod migao mar SHA gin moko kuom migepe ma mibadhi ogoye athiratach. Jakom mar EACC Bishop David Oginde mayande ochiwo lamo mane onenore kama geto jogo madhogi ohinyo ndong' ne omenda jopiny kendo hero gajore kod asoya. Owacho ni piny Kenya ni kama tek ka lambe manochiwo manomako chuny jopiny Kenya pod en mana geno. It is up to God to decide how to answer prayer. It is for us to pray. And my prayer was that those people who violate the laws that have been put in place, and at that particular time we are talking about the conflict of interest law that has just been instituted, that God would know how to deal with them. How he does that, when he does that, whether he does that, it is his prerogative. Atamalo maromo 23.3 mar jo-Kenya wacho ni negichiwo mit bilie nikech mano kende e yo mar yudo chenro mane gidwaro, kata malo maromo 43.3 mar jo-Kenya wacho ni negichiwo mit bilie nikech nokwagi. Nyak mar mibadhi pacho ka sani oketo duol makedo kod mibadhi EACC mondo kaw lamo kendo ket motegno. E magi wacho ni madipoka obedo yo makare mar tieko mibadhi pacho ka masani okwako migepe duto kendo nuro fuke jo-Kenya kawegi kagineno malit. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi. Jatend migao mar somo Migosi Ogamba okwayo jonyuol kod jopuonjre mowinjore riwre kod mbalariany mondo ohore nyaka tarik 15 dweni